Machiegni nyakurom gajuang nyinga Lydia Okeyo. Janeno mano yie kende bedo achiel kuom joma noneko e bungu ma Shakahola odhi nyime kod chiwo neno ka otudo jadolo majendeke Paul Mackenzie mawacho ni manogolo chike mar mondo mi ji otwe manokelo tho makara ji otwe manokelo ganda mathoth motho Shakahola. Okil mar achijego Lawrence Obonyo dwaro ni janeno no oketa langa moko kuom achije mamoko pogore kod Mackenzie mane gibedo godo kod tudruok mar keto joma ne nie lemo mondo mi otwe ma onge chiemo kata madho gimoro. Kata obedo ni dwoko notame ewi joma ne gibedo godo kod tudruok, Kino Samanya omako chung' ni okang' mar tweyo ne en gima joma ne timo lamo duto noyiere bungu ma Shakahola. Burano madhi nyime nyim jang'ad bura Alex Ithuku ka Kino Samanya lero kaka nobedo kod tudruok e tho nyithinde bang'a tweyo maonge chiemo kendo bang'e hiko nyithindego kaen kod jaode kod jamoko kane gitimo lamo. Amanya en achiel kuom jogo manochiwo arita e bungu ma Shakahola. Nitoroka akawa takaona hii siwezi ngojea. Unaongelea Peter Omondi. Peter Omondi. Na wengine hata hawajakanyaga Shakahola. Hawa walikuja wakiwa wameelezwa kile kitakachofanyika. Uliwaona Shakahola? Kando na Peter Omondi ulimuona na akatoka. Ndio. Peter Omondi kaa chini. Wacha tukuondoe kwa hiyo hesabu, usichanganye. Ni nani kati ya hawa uliwaona Shakahola? Nataka tuseme ni nani nilimuona Shakahola. Shakahola ilikuwa kubwa. Uliwaona ama haukuwaona? Sikuwaona, tumekutana jela ama police station. Asante. Na maneno ambayo unasema hata wakielekea Shakahola waliambiwa na wakakubali, ndio, ni maneno ambayo huwezi thibitisha. Ni maneno naweza thibitisha kwa sababu wakati tumekutana wao wanasema walielekezwa waje wafunge waende kwa Yesu. Kwa hiyo walikuja wakiwa wameamini. Ni nani kati ya hawa alikueleza maneno haya? Tunazungumzia Omolo alisema mwenyewe. Huyo Omolo alisema alielezwa aje afunge. Kile kinaendelea, watu wananyakuliwa kwa njia ya kufunga. Nani? Mackenzie.